Chiegni nya koromogi nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Liz Otieno bed kodwa chakruok nyaka giko. Wabiro chako gi weche motenore kod koth. En ni koth mapek mochwe otieno mangima okelo dungruok mag nyamburko e apaya ma Mombasa Road. Dungruok nyamburko mochakore Athi River, Mlolongo, Cabanas nyaka chuny boma ma Nairobi. Jogo modak e kuonde manitiere kuonde dak ma Syokimau kamoting'o ot ma 360 apartments kwano lal tok pieula donje utegi. Weg nyamburko koro nyiso mondo ti kod apaya no nyiso mondo ti kod apaya ma expressway mondo mi odwok chien dhungruok mag geche kata giti kod apeni mamoko donje chuny boma ma Nairobi. Kuom seche buora safari apaya maduong' ma Nairobi kocha Mombasa nochung' kawuono. Kirango gi mabor to nyalo paro ni ma kar yingo nyamburko. Dhungruok ma nyamburko ni okel kod koth mapek manyochuo otieno manyoro kendo miyo pieula muomo ndarani. Wach makamano duogo bedo marach ahinya tok achiel kuom loche madito bayo yo kendo moke i pieula manyogudore bath ndarano. En gima nomiyo sirikal oyawo apaya michulo mar expressway mondo mi nyamburko ring nono mar yawo chenro mag wuoth e apaya no mahinyo dich pile ka pile. Komachielo ma mane chal mar thoth ute kar dak mar joma yutogi ni piny ma Mkuru kwa Ruben, Nairobi. Pi minyaga noruwe kod gige ot, godhro munyo pi, lewni kod mwandu mamoko leo ewi pi. Alod gobi bende pi minyaga ywero ka mwandu mag ot okere kamoro amora, gima omedo ketho ngima mag jodak makate thuolo mapile niga kamara. Jodak lero ni koth nomonjo gi chuny otieno kaonge gima ne ginyalo reso, mak mana nyithindo manyopod ninde dier ot. Chandruok ne ochakore nyoro gotieno nyaka piny ochopo kinyi ka ji te onge ng'at manyalo nindo, ji te ng'ato ne ni oko, nyithindo oting'o ni nyithindo moko pi odonje matres nikech kuonde giyudo ka jomoko oninde kitanda to nyithindo pedhnegi matres piny. Pi wachako tuomo pi, kwatuomo pi kachopo gima sa 11 kama watuomo pi ok dog nikech koth be chwe. Koro bang'e koth ochako reduce. Koro kako omedo tuomo pi to pi donje ot. Koro ka koth ochako reduce koko pi odok piny. Swage gik moko donjo na ot matimo swage gik ma gino donjo na e ot. Koth kane biro no kanyal reso gik moko mawuok go ng'wech na kawo mana nyithindo me mawuok kodo ema na konyo nyithindo kende gi minot me mana konyo ma wakonyre kodo oko kae e koyo kae. Koro gik monodongo na we mana kamano. Jodagi koro piny otaro ka giywago lal mathoth ma giyudo nikech koth ma kamano. An fundi maloso electronics. Koro gigo duto no dhi mokethre ma sani adhi asara mar 200,000 monego bed ni achulo gik jigo eko to aonge nyalo no. Wabedo oko kata kama nyithindo nyalo ninde gige gi certificate wa mag nyithindo be kothogo gimoro moro kothogo. Magik moko be olil makata kaka wanyatimo gi gik moko be onge yot. Kamano bende giseyo jotelo mag ywak ni nyaka sani pok owuok oko mar temo miyo gi konyruok mochwere. Mtaro ni nitiere sewage line moriwore kod pigno kamoro achiel ma nyalo kelo tuoche mopogore opogore. Koro wakwayo ni ka thuolo nitie minyalo kony godo to kony godo mondo mi mtaro ni olosi nikech pi mar sewage oriwore kod gi pi mar mtaro to gidonjo nyaka e ute kuonde ma ji timore nade odakie. Aro kod achiel kuom jotelo gweng' ni pi ma olore kar dak ni wuok e apaya maduong' ma Nairobi kochomo Mombasa koseyo sirikal kuom remido duoko mochwere ni midhiero mar oula makamano. Kenya ilikuwa imeanzisha hiyo nini early 2025 kutengeneza hiyo kanal, lakini iliwachia imara daima. Hiyo kanal Kenya ikuje imalize hiyo kanal kwa sababu ilikuwa ifikishe kwa Ngong River, ipite hizo ward zote tatu ifikishe kwa Ngong River, lakini ilikwama. Na shida ile ambayo inasisitiza sana kupitia kwa governor Nairobi ni kwamba hii deviation ya mto hapa Kware ndio imechangia pakubwa hii shida ambayo tuko nayo saa hii. Anyuola gi koro chunygi likni ewi ngima gi makinya ahinya kalore ni koth pod medo chwe e pacho ka. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Kinde ma koth mapek medo chwe e pacho ka moingo familia 300 e gweng' ma kambi mpya magin Sapcon na kwa